Enotieno mar tarik 9 dwe mar 9 higa mar 2022 nyaka Ramogi kabende weche mathoth timore gi kindeni mabende koro piny Kenya ikore ne lokruok mar telo mabende biro timore ayanga chieng' tich ariyo mar juma manyien mano tarik 13 kabende koro jatend piny moyier William Ruto biro chamo muma mar apisi. Nyaka Ramogi odiochieng' ma kawuono koro jolweny ne obago nyasi ne jatend piny masani Uhuru Kenyatta kaka yono ero mar gone oriti kuom thuolo mare mar tich mar higni 10 e pacho kaeri. Weche mathoth bende dhi nyime ka bende tok yiero spika kod jalupne ute buche ariyo mano mar Senate kachiel kod od bura mamalo. Koro od buche ariyo go eko chimo yiero jomamoko. E od bura mamalo pod ibiro yier jomoko 4 kamoting'o majority leader, kamoting'o minority leader, kamoting'o chief whip mano mar minority kachiel kod chief whip mano mar majority. Bende mana kaka nasingo wabiro bedo koda wendo mano jaod bura ma karachuonyo okuome adipo mabende wabiro ng'iyo godo telo mar od bura mar 13 kao kamano magi emoko kuom weche mawamiyo pek. On behalf of the entire KDF fraternity, to thank you very much, and we look forward to interacting with you even in your retirement. Jolweny mapacho ka ogoyo oriti ne jatend piny Uhuru Kenyatta e nyasi makende ka odhi e rutaya. Jatend migawo mar arita Laktar Fred Matiang'i ogolo ote makende ka giko thuolo mar tende okayo. Wakelo ni sigand Queen Elizabeth II e kinde ma piny Ingereza ni e kuyo tok thone. Machiegni nyaka Ramogi par ni nyalo tudori kodwa e namba manari 36000 kata mbuiwa mag oganda Facebook, Twitter, Instagram kachiel koda YouTube. Jaloko marwa Winnie Adoyo nyinga Simfros Okinda machiegni. Jatend piny mawuok e apisi Uhuru Kenyatta koro puoyo mokalo jolweny kuom bedo e ong'ala manyime e chwalo piny Kenya nyime e yore dongruok. Uhuru ne olero ni bad migawo mar jolweny osebedo kasiro lwedo chenro manimba 4 mag piny owacho mar Jubilee motisi kaka Big 4 kakwayogi mondo gimed dhi nyime gi tayo piny Kenya gi kinda e kinde mabiro. Jafwambo mar Eric Owenga ni kod ler mathoth. Elap ma ulinzi complex e kambi malang'at buore ka saa 5:30 Kenyatta ne ochopo kae mar kawo luor mogik kaka jatend jolweny mapacho ka. Kae jolweny go nong'iso tuke magi gi dusruok margi e mbele welo mane oyuoro kaka okang' mar dhialo wendo ma ogen Uhuru Migai Kenyatta. Kenyatta ne oyuoro kae gi min ode Mikai Margaret Kenyatta kuma bende ne omigi mich kuom tayo Kenya e thuolo maromo higni 10. Kenyatta kane oyudo thuolo mar twak kindeno nomiyo pochgi pak ne jolweny kuom chung' kod piny owacho mar Jubilee e yo mag dongruok. I appreciate the support and participation that KDF has rendered not just in the security sector but also in our national development. We cannot underscore the incredible role that you have had in rehabilitating key infrastructure across the country that had been once upon a time left dilapidated. The Nairobi-Nyanyuki, the Nairobi-Nakuru-Kisumu meter gauge railway, the Kisumu dockyard, Mbita Causeway, the Kenya Meat Commission, just a few. And all these are a dream that have come true to many Kenyans whose contribution to livelihoods, our people, will be hugely impactful, especially to those who live in pastoral areas who now have a consistent and ready market for their livestock. Sechego bende Uhuru nosungo piny Kenya kaka mano mosebedo ka tego weche mag arita kwe o Kenya kende to e piny mangima. For your commitment and dedication to duty, your selfless service to our country, and I ask that you remain steadfast and support the incoming administration
just like you have supported my administration and that of my predecessors. To korka koreto, jatend bad migawo mar jolweny ma pacho ka Robert Kiboshi to nosingo ni apisas mage biro medo nyayo kendo tego kwe e thuru ka kinde duto. Your Excellency, you must be proud as you relinquish command on Tuesday that you have left behind one of the finest military institutions in this continent. This we continue to promise that we will continue to execute our mandate of protecting the territorial integrity of Kenya in keeping with our motto, Ulinzi Daima. The security sector has adequately espoused robust measures to mitigate unprecedented domestic as well as transnational terrorism threats. Nyasi no yuore jotend migepe mopogore opogore ka otelni kod mano mar jolweny Eugene Wamalwa e kind jotend arita mamoko. Kenyatta mosebedo jatend jolweny kochakre dwe mar Ang'wen higa mar 2013 notieko nyasi no ka ogony kaka jatend jolweny e log tich mar jolweny. Hungeweza kustaafu, mmeongoza kwa hekima, kiongozi mwema. Eric Owenga, Ramogi TV. Ndalo korok kwanore kendo tend Uhuru Kenyatta ni kindene mogik odong dala ng'wen to chiwo telo ne jatend piny manyien William Ruto. E higni 10 ma okalo, Kenyatta ne obedo kod chenro mopogore opogore kendo oganda jo Kenya nigi mathoth mabiro paro godo jatend piny Kenya mar ang'wen. Ochieng' Emmanuel nigi ler. Higni 10 telo. Jatend piny Kenya mar ang'wen Uhuru Kenyatta biro wuok e tela yanga tarik 15 dweni e nyasi mar chwalo telo ne jatend piny moyier William Ruto. Osebedo kod chenro mag dongruok ka kod kacha. Bende osebedo kod reme mamoko ma ok osechopo kare. Oganda jo Kenya nigi paro mopogore opogore ewi tende to kod kaka gibiro pare to ka osewuok e telo. Oganda kaunti ma Kisumu puoyo kuom chenro mag dongruok mane okelo ahinya tok mosro kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga manotimore dwe mar 3 higa mar 2018. The President Uhuru Kenyatta makoro wano nyalo pare gik mang'eny. Kisumu ka nche wan marach kabisa. To kane gimosore gi former Prime Minister Raila Odinga bebe no chung president, gik mang'eny manoneno Kisumu kama nokelo. Ne waneno port kokelo ka, Garincho okelo karka, shipyard okelo karka, Milinchi gero karkai. Koro ne wan ga gi hope Uhuru Kenyatta. Koro kata kodhi dala kamano tam norumo, lakini pod wabiro pare. Erokamano maduong' kuom bedo mose bede sirkal kendo osebedo kobiro Kisumu ka nitie projects manochako, wan gi port, wan gi railways, nyecho biro yao EPZ yo airport kocha, mago gin maendeleo. Oganda kaunti ma Migori oyango dongruoge mag wang' apaya to kod bero chenro mag ohala ma osedongore kaunti no e kinde tende. Wagone erokamano nikech kata chiro bende aneno ka sani bende wanyalo kwano e loch mar Uhuru. Anyalo pare gi ndara mawuok Busia nyaka Isibania border to border. Ndara no endo yaw nikech kanyichi ng'iye kata kiwuok gi Migori ka indi not in seriously to nyaka no Uhuru Kenyatta mochre gi Raila aneno ka sani olach kendo wanyalo ringe maber, wanyalo gwenyore gi geche, odwokonwa ajali moko ma dongo mane bet timore wang'a yorno. Kata obedo ni ne wan jo opposition mare manoko gone kura, to no paro wagi matunda moko matin mantiere kaniendi. E kaunti ma Siaya, jodako yango weche mag stima ma omole kor gwenge kama duong' en mosruok manobede kinde kod Raila Amolo Odinga. Apare mokwongo kuom nderni mouro gero nyaka kuonde moko mane onge nderni. Anyalo pare kod stima mokelo manyaka udi mag lum wayude stima mokelo maonge gimichulo kod ichulo mana matin lakini in gi stima. Anyalo paro Uhuru be kod kaka jatelo manyo nyiso chia maber, en ng'ama nyo humble. En ng'ama otimre nono kata wachang'o kuome to ineno kodwoko mana konyiera. Koro anyalo paro gik mang'eny, en ng'ama chunye lach. Anyalo paro ker Uhuru kaka ker molotemo boluongo jo upinzani mare kendo ne gimosrego mondo mi giti kanyakla. Neno kano odonjo Kisumu tiyo tich maber, waneno ka lokruok nitie, dongruok obedo kamoro ka kamoro. Kendo kata kodok dala kik odog boling ka Kenya dhi marach gine jok manyalo gayo piny. Kik obedo ni koro nose adawe, pod wapare seche duto, pod opar jopiny gin ma ginyalo gero piny pod.
pod jatelo pod yot pod gin gi ratiro mar gero piny mondo Kenya pod osud mbele. Ochieng' Emmanuel, Ramogi TV. Tarik 30 dwe mar adek higani, chiro ma Uhuru Business Complex ne oyaw ayanga tok higni 3 mar gere. Kendo jo ohala mane odar e kar timo ohala no gi aluora ne opogo stonde mag uso. Nyaka sani weche mag ohala chalo nade? Millicent Adhiambo miyo waler mathoth bang' limo kar loko ohala no kendo loso gimoko kuom jo ohala e chiro no. Uhuru Business Complex kaka achiel kuom dongruoge mane obiro kaluo kokalo kuom mosruok mane obedo e kind Odinga kod Uhuru Kenyatta en chiro mondisore miwuoro. Kata kamano, mana kaka joluo nogoyo ngero ni jaber jaula, buonjo mane nenore kuom johala odiochieng' mane yawo chiro no olokore ywak. Adier chiro ber, kendo the outgoing president nogeronwa chiro maber. To koro ber to wahinyore iye ka. Nikech adier nodarwa kuonde wa mane beyo, mane wagero nyaka. We lost a lot of things. To koro kwa biro ka, wadoke dhier, wadoke chandruok. Koth kochwe, customers ringo. Koth goyo customer, goyo chiemo, goyo gikwa. Onge customer manyalo bet ka koth goyo. Waonge gi kama wakane gikwa malong'o. Chiro to ber ndi. Onge welo madonjo e chiro. Tich onge. Koro chuno ni ndiko jatich madhi nyaka ndara mondo miyo luong welo. Indiko machielo ma supply chiemo oko, chiemo mayot. Makangi bedo piny godhiambo to pesa minyalo chulo jotijgi bende bedo ka onge. Nonyiswa ni chiro dhi operate. Kendo kik wabed gi wasiwasi mora mora mar kiawa. To sani wa regret gimomiyo nokelwa e chiro ka. Nikech chiro ka nokel ji ka ji nopong'o chiro ma kila ng'ato nomako space ne. To achiel kachiel to ng'ato wuok weyo space ne dhi oko. Kama e kaka gilero gima omiyo gin kod chandruok e yoregi mag loko ohala e chiro no. Ma timore nikech government no promise wani, county government no promise wani igedonwa kendo stima ne biro e stalls wago. To pok waneno gedo mora mora mosetimore. Ji ok donje chiro ka. Ji onge kaka nyalo donje chiro ka, chiro lil, siwejes opong', chiro dum, onge kaka ywe chiro. Wane wegi wane mwadich gi chiro ni kendwa. Ma bende e kwayo magichwalo nyime Jatend County ma Kisumu kod jatend piny manoyier William Ruto. Wuothe mondo ibine chiro kaka chalo, ine mani miyo wa chiro kendo ni miyo wa chiro gi chuny maler. Ji onge ma kiwuotho a tung kucho, kichopo kucho, ok de yud kata ji 50-50. Nyuchi wacho ni bottom up. Kumora mora ni wacho ni bottom up, kendo jo mama mboga ni wacho ni dhiketo mbele. Wan mama mboga wainyo re bi piny ka imi wa pesa wa trade. Ima ijani maslai marwa. Korka kore. Mineja maboma ma Kisumu Abalawanga. Eloten County ma Kisumu. Olero ni gimanyo omenda mar tieko chiro no chutho, gedo magigeno ni biro rumo chop giko dwe mar 12 igani. Chiro no ger to kuno rumo nikech stalls nonego ger ni jo traders. Stalls kama giuse desk categorization mano pok watieko. Bang' yiero kama koro wadwa dhi step by step. Nichi wase discuss e cabinet mar governor. Nitie resources ma extra mane dwarore mondo wa negotiate gi banks. To wadwa negotiate gi bank gi traders. Mondo wane kaka bank nyalo intervene okel ni traders pesa mondo oket stalls mako manit gi kila kitu mondo traders obed ni uso kama ber mondo oger gi kotieki dika almost $100 million mondo gik magigero kanyo go kochiko yo. Dweche 6 bang' ne yawo chiro ni ma Uhuru Business Complex manegedo mare ne omuonyo omenda maromo $600,000. Lal thothne ema koro johala kwano moloyo yuto manogen. Ka chiro manowinjore oting' johala maheo 5,000 nitie mana gi johala matin ne 100. Penjo en ni ang'o mok timre, to bende nitie geno.
Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Erokamano nya Millicent kuom lipodno. Kawadhi nyime, jatend piny Uhuru Kenyatta ne oriwore kod jotelo e pinje mamoko e oro ote mar kuyo ne jopiny Ingeresa kaluwore kod tho mar Queen Elizabeth mar ariyo. Uhuru ne otene ne opuoyo Elizabeth kuom chiwore ne konyo oganda mawuok e pinje mathoth. Omedo ni piny Kenya ochung' kod piny Ingeresa e kindeni mar kuyo. Jatend piny moyier William Ruto bende ne ochwalo ote mar kuyo ne piny Ingeresa. E ote mare, Ruto wacho ni Queen Elizabeth mar ariyo ne onyiso kido makare e kinde loch mare. Kuom higni 69 Malkia mar ariyo Elizabeth ne nie kom loch mar piny Ingeresa. Ipare kaka Malkia mane okawo telo ka hike ni piny, kendo ne obet e telo kuom thuolo mar higni 69. Osepuoye kaluwore kod chuny mane en godo ne oganda kendo tudruok mane oketo e kind Ingeresa kod pinje mamoko. Ray Polo miyo wasigan Queen. Malkia Elizabeth mar ariyo ne onyuol kod hawi mar telo kendo ne odak e telo kuom higni 69. Ne onyuole tarik 21 dwe mar Ang'wen e higa mar 1926, alwora ma Mayfair, London, e piny Ingeresa, kendo ne otise kaka Elizabeth Alexandra Mary. Telo ne olwar e odgi Elizabeth apoya kane owadgi wuongi Edward VIII noweyo kom loch tarik 11 higa mar 1936. Kanyo emane Elizabeth ne onere kaka jal madine kawo komno tok wuongi nikech ne en nyathi makayo. Kaka nyar kingi, Elizabeth noyudo somo e lwet min-gi Elizabeth Bowes-Lyon e hike machien. Lweny mar ariyo mar piny ne dhi nyime e kindeno, kendo wuodhe mag pinje maoko ne chuok. Omiyo Elizabeth nomedo puonjre e kar jot mar kingi e bwo jopuonj mane huma gi lach. Ne oyudo tiegruok e historia mar chike, puonj mar dini kod loso nyamburko. Bende ne osomo dho Ufaransa kod Jerman mane ipuoye ni nowacho e yo maler. Wer kod miel bende ne nie chunye koda timne. Kaka ne omedo dongo e kaka ne oyudo puonj maliw mar ngima joka kingi kokalo kuom min mare kod dane. E chak higa mar 1947 ne oyangi ni nyar kingino biro tedo ne owadgi manyinasi Philip Mountbatten mane nie lweny maka kingi. Heragi ne okorito mondo higano orum, kendo kane ochopo tarik 20 dwe mar 11 ne gichamo arus e kanisa moyiedhi ne kingi ma Westminster Abbey, boma ma London. Kane giloko higa, ne giyudo mich mar nyodo, kendo ne girwako nyathigi mokwongo Prince Charles Philip Arthur George e gundu maka kingi. Nyithindgi moko gin Anne Elizabeth, Andrew Albert kod Edward Anthony. Elizabeth ne ohero le kendo ne ojariere kod guogine e pare ma oyiedhi kata e nyasi mamoko. Bende ne opidho faras mane ojariembo e higni machon. Kendo ne orwako tiegruok mar rowere ma ong'ere kaka scout mane miyo olimo familia mane gi chandruok kinde ka kinde. E higa mar 1951, King George VI ne hike oniang' kendo ne ok onyal kawo ting' mage kaka dwarore. Omiyo ne othoro oro nyare makayo Elizabeth kod ore ma Philip e bombe koda e pinje ma oko. Dwe mar ariyo higa mar 1952, e kinde mane Elizabeth kod jaode ne timo limbe e Kenya, wach tho mar kingi ne oyuko kendo ong'uko wuodhgi mane gidok Ingeresa apoya nono. Kane ochopo tarik 2 dwe mar 6 higa mar 1953, Elizabeth ne osidhne kondo e loch mar joka kingi e piny Ingeresa. Ne odoko Malkia ka oluwo ling'any mar wuongi George VI. Tok higni 10, Kenya mane en e bwo loch mar Ingeresa bende noyudo loch. Kata kamano, Queen Elizabeth II kaka ne ong'eye, pod ne otelo ne piny Kenya kuom thuolo mar higa achiel nyaka jo Kenya noyudo madaraka ma oyiero jatend piny mokwongo mosenindo Mzee Jomo Kenyatta. Malkia Elizabeth mar ariyo bende ne ojiwo tudruok kod pinje maoko, omiyo ne otise ni olalo ma London. Sulwe mar Elizabeth ne omedo rieny, kendo ne oyange kaka miyo mane omewe moloyo e piny mangima kaluwore kod mwandu mar omenda, udi e kind mamoko.
Kata kamano, hawi mar keny noleng'ore ne moko kuom nyithind Malkia. Weruok e kind wuode makayo Prince Charles kod Princess Diana norwako wich kuot e dala joka Kingi kaluwore kod weche mane oluwo tho mar Diana. Ochumi mar Ingeresa bende ne oridore kendo jopiny ne sayo tend Elizabeth kod jaode Philip. My government's priority is to secure the best possible deal as the country leaves the European Union. Chutho, Malkia Elizabeth mar ariyo ne onano e loch mare mar higni 69 ma bende ema borie moloyo joka Kingi mane otelone. My government will use the opportunity of a strengthening economy. Ne otiyo kod Prime Ministers 15 ka ochakore kod Winston Churchill nyaka Boris Johnson ma wuok e telo. Bende nyocha eka opuodho Prime Minister manyien Liz Truss. Kata obedo ni hike ne oniang', kit twech mare ne miye rieny makende kane orwako lewni marangi gi pichni. Bende ne osidho ogute mag nyadhi mane nigi kondo kata net. Tigo kod stadi ne tieko twech mare ka bende nohero teno maua kata maridadi e lawe. Buonjo mare ne ywayo oganda kuome ka wuoche ne bende ne nyilni ka renyo paredi mag jolweny kata yore mane owuothoe. Oweyo chien nyithinde 4. Jaode ma Prince Philip to ne ong'ielo orengo dwe mar 4 higa mokalo kane en jahigni 99. Malkia Elizabeth mar ariyo owito ngimane ka ojahigni 96. Ray Polo, Ramogi TV. E samo tim nyasi mogik ne jatend piny kod jolweny mapacho ka e samo wuok e telo, jatend migawo mar arita Fred Matiang'i bende ne ochwalo ote mare ka ogori titok tiyo e migepe mopogore opogore e sirikal mar Uhuru Kenyatta. Chris Owino nigi mathoth e tend Matiang'i. Tarik 13 dwe mar 9, bendera mar jatend piny Uhuru Kenyatta dhi lor piny e kinde ma bendera mar jatend piny moyier William Ruto dhi idho malo. Oganda jo Kenya, jolweny kod jotich duto mag piny owacho mar Jubilee dhi goyo oriti ne jatendgi Uhuru Kenyatta kendo rwako telo mar William Samoei Ruto kaka jatend piny Kenya mar 5. Kata kamano, piny Kenya ok dhi goyo oriti ne jatend piny kende. Jotend migepe mag Uhuru bende dhi goyo oriti kendo chiwo telo ne piny owacho mar Kenya Kwanza. Achiel kuom jotend migepe ma oganda jo Kenya biro paro e bwo loch mar jatend piny Uhuru Kenyatta to moloyo e tielo mare mar ariyo en Dr. Fred Okengo Matiang'i, jatend migawo mar arita kwe. Kaka ranyisi makende mar chimore tir kod wach manie nyime, Dr. Fred Matiang'i odwoko erokamano maduong' ne jatend piny Uhuru Kenyatta kuom miye thuolo mar telo ne migawo mar arita kwe e bwo loch mare. E oboke mane ochwalo ne ute fwambo weche, Matiang'i oyango ni osebedo mor ne tiyo ne oganda jo Kenya kuom thuolo mar higni 5 mokalo e bwo telo mar Uhuru kendo dwoko erokamano maduong' ne jatend piny kuom keto yie kuome. Ne onyiso sunga mare e wi okenge ma piny owacho osegoyo e bero ngima mag apisas mag arita kwe e bwo telo mare. Matiang'i bende odhi nyime kod puoyo moko kuom jotelo migawo mar arita kwe mane okonye e kelo lokruok e migawono. Moko kuom jotelo mane Matiang'i opako gin jagoro mongirore e migawo mar arita kwe Dr. Karanja Kibisho, Zainab Hussein, Safina Kwekwe, Isaiah Osugo, jatend obila masani Hilary Mutyambai, kaachiel kod jatend obila machon Joseph Boynet. Tend obila kaachiel gi apisas mag arita kwe duto mapacho kae bende oyudo puoch gi pak kowuok kuom Matiang'i mane opuoyogi kuom rito jopiny kod mwandugi. Matiang'i osungo apisas magi kuom kedo aching' kod nyange mag nyithindo manyiri, tedo mohiwe kendo nyithindo manyiri, chiwo opande, obok mag nyuol kod obok mag tho e bwo thuolo machuok ka ipimo kod higni machien. Kenya obedo kod kwe kinde yiero, achiel kuom yiero mane onge kod tulo moro amora e historia mar piny Kenya. Matiang'i ojiwogi mondo gidhi nyime kod chuny manyayo kwe kaachiel gi tiyo ne oganda jo Kenya e bwo telo manyien. Dr. Fred Matiang'i ne ogwel kaka jatend migawo mar arita kwe tarik 15 dwe mar 7 e higa mar 2017 bang' tho mar Meja Jeneral machon Joseph Nkaiseri. Kaluwore gi kethruok mar osiepe kind jatend piny Uhuru Kenyatta kod jalupne William Ruto, Matiang'i ne omed lemo mar telo kendo kawo moko kuom tije mag William Ruto.
mane oketo Fred Matiang'i kaka achiel kuom jotelo madito kendo machiegni kod jatend piny Uhuru Kenyatta. Matiang'i bende ne ok modhre pi kod josiasa motenore kod jatend piny moyier William Ruto kaluwore kod chung' mare motegno e siro lwedo jatend piny Uhuru Kenyatta. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jod bura moko oseketo sinani kendo ma ochuo yier gi nyading'eny e lemo mag od bura. Millicent Adhiambo miyo waler ewi moko kuom jod bura ma osebedo e lemo go kuom thuolo malach. Hiki yiero ka yiero biro ga gi yambe kod mbi mare. Jopiny yudo teko kod thuolo mar thulo oko kata keto e telo. Jotelo magihero e thuolo mopogore opogore mag telo. Kata kamano, nitie josiasa e od bura ma oseniano kendo yudo thuolo mar nuore e kombegi. E ranyisi ma kamano en jaod bura ma Eldas e Wajir County, Adan Kainan Walie. Adan Kainan ochamo muma mar apisi e telo mar 6 moluore, makete telo kaka jaod bura kuom higni 30 chopi 2027. Jaod bura no ne oyiere telo mokwongo e 1997 nyaka 2002 kod otiko mar Safina kaka jaod bura ma Wajir West. E 2007 nyaka 2013 ne olaro kendo yombo kom od bura no kod otiko mar KANU. E yiero ma 2013 ne obar kar chung' od bura no ma odok laro kom kar chung' od bura ma Eldas, kama ne oyiere kaka jaod bura no e od bura ma malo mar 11 kod 12 kod otiko mar ODM. E kar chung' od bura ma Kinango ei kaunti ma Kwale, Samuel Gonzirai ne oduogo e od bura ka en bende en achiel kuom jod bura mosetiyo nyadinwoya. Gonzirai ne okwongo tiyo kaka jaod bura ma Kinango gi otiko mar KANU e 1992 nyaka 97 kama ne oyombe kod Simeon Mkala gi otiko mar KANU e yiero ma higano. E 2002 nyaka 2017 ne oduogo e pap kaka jaod bura kendo tiyo nyadidek moluore gi otiko mar Ford People kuom higni 15 kama Benjamin Tayari gikone to nothule oko kendo ka okomeno e yiero ma 2017. Gonzirai e telo machielo ne ochung' e yiero ma higani kaka jaod bura no ma Kinango e od bura mar 13 ni kendo yombo gi otiko mar PA. E gwenge ma Kaluo nitie jod bura mani kod sigana mar tiyo kuom thuolo malach kendo nuore e od bura. E kar chung' od bura ma Kisumu East, Shakil Shabir mani odonjo e od bura no 2007 gi otiko mar ODM ne oduoke kom kaka jod bura no e telo mar 4 ka ochung' kende. Jod bura ma Bondo Gideon Ochanda nosiro kom e telo mar 3 bang' donjo e od bura e higa mar 2013. E kar chung' od bura ma Suna East, Junet Mohamed nuore kaka jod bura ma Kono e tielo mar 3. Jod bura ma Homa Bay Town Peter Opondo Kaluma en achiel kuom jod bura ma oseyier nyadidek moluore gi otiko mar ODM kama nokwong yiere kaka jaod bura e 2013 tok pogo rangwe nyadiriyo manogolo kar chung' od bura ma Homa Bay Town kod rangwe. Kuom jod bura ma mine, Milly Akoth Odhiambo en achiel kuom jod bura ma Wakeini ma osetiyo kuom thuolo malach. Milly Odhiambo ne okwongo tiyo kaka jaod bura mogwel gi ODM e 2007. E 2013 Milly Odhiambo noyier kaka jaod bura ma Suba North e kaunti ma Homa Bay kendo nyaka sani oseyiere tielo mar 3 gi otiko mar ODM. Milly oten gi Alice Wahome mar kar chung' od bura ma Kandara mane osiro kome e od bura e tielo mar 3 e 2013. Komachielo, jaod bura ma kaunti ma Siaya Christine Ombaka oseyier koro e tielo mar 2 tok ne yiere telo mokwongo e 2017 kaka jaod bura ma kaunti no. Jod bura ma Wakeini moko oting'o Jessica Mbalu ma Kibwezi East kod Recho Nyamai ma Kitui South ma bende duto odonjo e od bura e tielo mar 3. E od bura mar Senate, josiasa ma sigand gi dhi nyime oting'o seneta ma Homa Bay Moses Kajwang' mane ochako yier kendo e tielo mar 3 bang' kane odonjo e siasa yiero ma adundo bang' to seneta mokwongo ma kaunti no Gerald Otieno Kajwang' e 2014. Mamoko gin seneta ma Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen, Aaron Cheruiyot ma Kericho kod nyawadgi ma Bungoma Moses Wetangula masani bende ne oyier kaka spika mar od bura mamalo. Yiero ka yiero, jopiny goyo kogno jotelo kaluwore gi kaka gisetiyo kod geno magin go.
Josiasa bende giwegi temo e yiero ka yiero mondo wembe mar jopiny kik ng'adgi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Bang' lipot mar Millicent Ramogi adwani okaw yweyo matin kata kamano mana kane wasingo aduogo kanyo koda jaod bura ma Karachuonyo Adipo Okuome mabende wadwa twak godo kaluwore koda telo mar od bura noero mamalo. Aneno ka bende moko kuom osechako chwalo ote ka bende thoth jo Karachuonyo chopo kaeri mar penjo moko kuom chenro mag dongruok ma degiher mar mondo mi jatelo otimnegi. Minzoni wacho ni asedonjo chon. Aneno live kan Kalangi. Engineer Gilbert Makadika wacho ni mar Nyakunguru Kibigori kantiere Ruai Kasarani Okbaya. Aneno malera inya e game Nyawara Uyonga Village kabende moko kuom ote ma ungone mheshimiwa Angne Asom e kinde mabende aserwa ke studio. Kao kamano waywe matin wadugo koda mheshimiwa Adipo Okuome. Kikidhi mabor. Yud chudo maromre kodi kaito iti kod omenda matin ne chudo miyudo. Niliitwa Githeriman 2017, tukaenda State House na bibi yangu. Nikaenda nikapatiwa samba, nikapatiwa cheki yangu. Na nikapatiwa mpaka title. Uko na surprise nyingine unataka kupatia Wakenya? Yes, niko na kanini kakitu kakubeba uji na ugali. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Joel Mrenyo Chudo. Nimefurahia sana kushinda hii Shabiki Major League. Nimekuwa mshindi wa Shabiki tuko. Kwa majina yangu naitwa Daniel Kimwetikire. Mara yangu ya kwanza kushinda hii Shabiki. Naimiza wale wenye hawajacheza wajaribu kucheza tena. Hii mchezo ni real na mtoto anaweza shinda na iko sawa. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Dwe mar 9 ni wamedo ndhadhu wenge sumari ka wakelo ni lokruok mag chenro. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar Pado Manyien mabro biro ni chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Puonjri tedo chiemo mihero e chenro mar tedo gi chiemo ma ibonuo chakre saa 6 odiochieng' nyaka saa 7. Tudri kod tuke mihero e pau tuke chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Riwri kod Nginja The Entertainer gi DJ Vic e chenro mar Tiedero chakre saa 10 nyaka saa 1 mar otieno. Kik ibari e chenro mihero. Ngeso ka ngeso mana Ramogi TV. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Epewe mag tuke mayero hero maradhula kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo japicha gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 mana Ramogi TV.
Ramogi machiegni kendo e chenro mar OIMORE mana kaka ne asingo wantiere koda wendo mano jaod bura makara chuonyo adipo kuomi machiegni studio. Erokamano Sipos. Mana wado mana chako mokwongo puoch gi pak kuom yudo kom noero mar jaod bura makara chuonyo. Ago erokamano. Kaka ne wasingo wada wuoyo e telo mar od bura mamalo mabende in achiel kuom jood bura. Speaker kod jalupne koro oseyier wadhi e yiero jotelo mamoko mag od bura kamoting'o jago oporo e kweth jood bura kata elo jood bura mang'eny kaachiel koda jago oporo e od bura jood bura matin kaachiel koda mano mabende iluongo ni minority gi majority whip. Alafu nitiere kom machielo mano kweth no kata ero motelo ne kweth jood bura mang'eny e od bura mamalo. Wadwa dieko ni to telo machalo kamano dhi nade kaluwore koda kwan manitiere od bura. Nyiso ni ng'ama osekawo speaker sani ma bende koro dhi kawo kom mar kweth mar jood bura mang'eny koso kwan kaka dhi ng'igi dhi pogore. Well, erokamano. Yiero jatelo maduong' kata mare majority leader chutho ok yiere gi jobunge en owinjo bed ni party man gi ji mang'eny kata coalition man gi ji mang'eny molo jowadgi automatically party ne makelo ng'ato to jobunge to puodha. Koro gie kinde ni kweth kata majority leader biro dhi e kor kweth mane kata duond bura mane kaluwore koda kwan mar jood bura manitiere e od bura mamalo. Ing'eni mane the elephant in the room en pej maduoko tek nikech namba achiel king'iye gi coalition, let me talk of coalition, mano mar Azimio kod mar Kenya Kwanza. Azimio nigi ji mang'eny e bunge moloyo Kenya Kwanza ka weyo jok ma ichoringo ka oko. Jok ma ichoringo ka emoketo gik moko obedo matek. Abiro nyisi gimoyo awacho ni giketo gik moko obedo matek. Ka okwan gi ka Kenya Kwanza to koro Kenya Kwanza nigi ji mathoth moloyo Azimio. To chutho kuom jokwan gi kuro nikech kane ji loso coalition winjruok mane nitiere en ni ka in e coalition moro as a party ok oyienwa 3 months kapok otim yiero kendo ok oyienwa 3 months kosetim yiero. Jogi oa 3 months bang' yiero. Jogi oa 3 months kapok tok yiero within 3 months kapok 3 months oromo to giseringo gia, which means ni giketho chik, which means ni king'iyo coalition man gi ji mathoth to en Azimio nikech jok manoringo gi winjo kwan nwa to ko kwan gi ne jok Kenya Kwanza to koro gilowa to dang'o kuwinjo kwan ne gin ke jogi jomo ketho chik. Omiyo an wang'eyo ni Azimio emowinjo bedi ni majority party, omiyo gin emowinjo gibedi gi leader mar majority e bunge. To mheshimiwa jood bura kata duond buche ma odar tok yiero kapok dweche 3 orumo wacho ni Azimio ne ok omiyo gi oboke magigoe kokgi manyiso ni onge winjruok moro amora manondik piny mane gidonjoe kod Azimio manyiso ni onge chik makoro tudogi kod kweth mane kata mane gidhi godo e debe. Winjo ka ng'ato penjo speaker manoa to speaker manoa noduoko gimoro kanyo mambe anyalo nyisi ni speaker manyien ma en Mheshimiwa Wetangula en gi tich matek mondo en mobi ong'ado ma koro kanyo tawach niya wabende speaker manyien mondo bi owuo to nikech kane gibiro ya Azimio ne gibiro nang'o ma gin gikoni gin ne gibiro ne gibayo koso gin ne gibiro nang'o nyaka bedi ne ntiere winjruok wawene speaker manyien mondo duokan namano. Erokamano ng'eyo ni kata obedo kata poni ok udhi yudo kata kom noero mar kweth jal motelo ne jood bura mathoth to biro yudo mano ma otelo ne jood bura kaluwore koda kwan mar 2
mano minority. En ang'o ma bende udhi ng'iyo e kinde ma bende uyiero kata utemo chwalo jalo ma bende biro chung' ne kweth mar Azimio, obedo ni en joma otelo ne joma ng'eny kata ne joma luwo e namba mar 2 kaluwore kod kwan? Mana kaka duokie mar majority cha, gima duong' kaendi en party. Bunge ok bi goyo ombulu e mae. Party biro miyowa ng'ama gimiyowa kaka gidwaro, makoro wan kaka wabunge wabiro mana puodho. Miyo party nigi many things maginyalo ng'iyo. Loyalty to the party, to your contribution to the party. Nitie many factors ma party biro ng'iyo. To ng'ama gimiyo wano endo ema wang' nobedi leader mar minority e bunge. Bende mano bende biro tiyo kanyo sama iyiero jogo oporo ilo jogo mathoth kata jogo ma bende kwan gi en mar 2. Kaluwore koda telo mar od bura mamalo gie sani, kom noero maduong' mar od bura mano mar speaker osekaw koda kweth noero mar Kenya Kwanza. Bende dwaer mana ng'iyo ni to kweth mar Azimio gie sani gin gi duol machalo nade ahinya kipimo chike maduher kalo mar mondo mi okony oganda mano siro kata oganda jo Kenya ma bende no dhi kacha mondo mi usir? Ingeni gi experience mara e bunge, jo bunge gin joma tiyo na Kenya, chutho gi tine sirkal, makiwacho adieri gi oversight the government. Omiyo okowinjo bedi nago kura nikech sirkal kane e majority party. Okowinjo gaga kura ni sirkal okelo bill. Owinjo ng'i the merit of the bill nikech a represent jopiny, ok a represent sirkal. Ageno ni kata mana jo Kenya Kwanza biro stick to this cardinal rule. Ni ok gi represent the government, gi represent jopiny. They are representatives in bunge. Mano endo miyo gi oversight as a major duty. Omiyo gibi dance mana ni ka sirkal okelo gimoro to hallelujah. No. Nikech gini penjo bedo kamano kaluwore ni kata odiochieng' manyoro kane yiero speaker to nitiere jomoko manitiere kweth mar Azimio manyo odhi ogocho ne speaker mane laro kata ng'at mane dwaro kom speaker mawuok Kenya Kwanza. Manyiso ni pod Azimio gi e kinde gi nitiere ng'ikruok. Tang'eyo ni nitiere gik moko mabende duher mar kadho kaka Azimio mane usingo ne jopiny. Be ineno ni pek biro beti? Samo wayiero speaker, wayiere, in fact wayiere the very first day mwabiro kaka new MPs. Pod wa carry forward kedo mune wa kedo godo kaka parties. Omiyo reasons ji oketo bathe, ji obedient to the parties ma negintiere. Mane gima ni neno nyoro. Jo Azimio ne obedient to weche mag Azimio. Jo Kwanza bene obedient to weche mag Kwanza. Omiyo nyoro is a bad example, and in any case gima bende interesting gi nyoro en ni parties ne polarore mondo joge gi okaw limo madongo mabiro bedo katimo gik madongo be sirkal. Remember, ni speaker any number day in power in the country. Miyo jomano osebedo gi president. Nyaka digo gi gombi ni deputy president margi mano to no dhiyo gi samiyiero president to kendo speaker bobe ng'atgi. Wane walare nikech wang'eyo ni wan majority party. To kane ok wan majority party to automatically no selowa kata kapok wadhi e lweny. To bende mana kapod penjo telo mar ang'eyo maber ni pen chik ma gi kinde ni ok oyango kweth mapingo piny owacho kata opposition. Kata kamano bedo ni nitiere jotelo mopogore kata mano yier gi kweth mopogore. Nitiere jomoko ma bende nyalo dwaro en tich mar jood bura mondi pod ng'iyo ni sirkal ok dhi maber, sirkal dhi makare. Kata kamano bedo ni koro kweth mar Kenya Kwanza ne oyiero mokawo nyaka speaker, manyiso ni telo lemo madongo mana kaka iwacho. Jatend piny, jalupne gi speaker duto yiengore korka sirkal. Bende iparo ni en gima nyalo miyo kweth madidwar pingo piny owacho nyalo koso teko mar timo kamano kaluwore ni od bura thoth gik moko ikalo kod kwan. Speaker chutho en ng'ama owinjo be ni neutral. Owinjo be noriwore gi oluwo standing order mag bunge kendo oluwo constitution gi laws moselosi. Ok owinjo bedi ni ka president owacho ne gimoro to biro mana timo gino.
Kada bedo ni mane en to government ok di lose any bill nikech ka gin gi majority to kendo speaker be margi to winjo beni gima mama gitero dhi to mano kaka kosebet. Nitie so many things ma sirkal tero tiyudo ka wabunge odagi magino duok ne president ma president nyalo kata chako ndiko barua mo explain godo ni gino winjo kadhi gi gik mobeyo ma samoro gino bunge nyalo dagi kendo in which case koro gino kethore kata bunge nyalo yie kur ka gino dio nyime omeyo okanyal wacho ni ka president nigi speaker side mare nito gik moko koro mana nywe. Nitiere bende MPs mang'eny magin for Kenya kendo ne Kenya omiyo gimoro amora mokel ging'iyo kaka gino nyalo konyo jo Kenya o gibi kadhe akadha nikech oayo ka sirkal to gibiro kadhe ka ging'iyo ni to be gini nyalo konyo piny to mane ideal situation nonjo wabedo go. Nikech ambe apenjo kamano kaluwore koda gigo mosebedo katimore pacho ka kata obedo ni ng'ato kaka speaker kata obedo ni bad sirkal mar doho kata obedo ni gin bede sirkal monego bed ni ochung' kar kendgi kata kamano kaka wasebedo ka wang'iyo siasa iyudo ka samoro ng'ato onego bed ni ochung' kar kende to kaluwore ni ng'ama noyiere kata kweth manoyiere ni konchiel tineno kosiro kono. Nyoro kane yiero speaker naneno ka kweth mar Kenya Kwanza ne kod od bura ma bende moko jo od bura moko nyowuok ka wacho ni chenro ok dhi e yo makare. Emomiyo penjo ni bende pek nyalo bedo e nyime kaluwore ni koro bende teko mar kwan nigi ng'ikruok mar we od bura. Well, remind gimoro achiel. Government ka government ma democratic nigi 3 arms. The executive ma korka president kone, legislature kama wawuoye mar bunge, to gi judiciary kuma iyaleji. To moro ka moro check on nyawadgi. Gi check on each other. Mane momiyo kadi poni wabunge nyalo bedo ni gin gimoro amora mobiro moa ka sirkal to tike magigoyo. It means ni giweyo bedo an arm of the government ma independent thinking margi. So yeta yin gi kak mago timore to mani ende kama wachen democracy marwa pod kethore saidi kamoro Kenya kende to in Africa gi kak mago aneno be momi obedo gi dictators in Africa to nikech the checking system mowinjo bedi ne mowinjo bunge otim bunge oweyo to ka bunge oseweyo to gik moko nyaka koro wuo. An gi geno ni wabunge moyier sani gin joma intelligent enough. I know a number of them molo ma icha wan godo kata 12 of parliament gin joma nyalo think independently for the benefit mar Kenyans as a nation ma ok mar president kendo ukawacho ni gima president owinjo bedi okelo no winjo kore penga no kokelo gima ber ng'amono wakadha nikech ageno ni no campaign mondo bi obedi no konyo jopiny omiyo gimo kelo be winjo be ni konyo jopiny kokelo makonyo jopiny dang wapingi. Koro kaluwore kod un kara jo Azimio un gige ung'eyo ni kiluwo chik maber kaluwore koda kwan jo od bura mano yudo e debe to onego bed ni yudo ko mar jago no edo kara jatend kweth jo od bura mathoth kachielo koda jago oporo ne kweth jo od bura mang'eny. Mana ka watieko ok dang' awemo ka penjo nikech nitiere oganda maneni ma bende ni jatendgi kodok to karachuonyo kendo mokwongo giwacho ni puoch gi pak kuom dok e kom machalo kamano. Kata kamano moko kuomgi gombo mar mondo mi ikonygi e moko kuom dongruok ma bende gineno ni orem e gwengegi. Aneno kanyo Kevin Arucho wacho ni mokwongo nitiere ndara mawuok Kadel nyaka Homa Lime Health Center ka wacho ni ololo to pok olosi nyaka sani. Openjo bende ang'o mosetimo jopiny ma karachuonyo moloyo oganda mawuok kata chenro mosetimore e ward mar West Ward. Mana ki iyudo inyalo yudo kono matin gima iparo kata gobo mar mondo timnegi e tam mar ariyo ni. Ero kamano. To mokwongo amba gone gi ero kamano kuom yiera. To piny maduong' ma imbe inyalo penjori e chunyi ang'o miyo gi yiera nyaka bende atiyo negi maber. Anyalo luoni ni kana campaign to samoro campaign mara ne mit nikech gikadhi wacho te jopiny osewacho. De atimo ne gik magidwaro kaka West Ward mowacho no. Ene kama nitiere kata
kama gere classroom sabrie wa school achiel miyo mana school mane ilungele kana primary yes gima kamano gimbe gini pok ne gene chenro maduong' tamni madier loso karachuonyo an kaka mbunge chutho gima konyo wa in CDF omiyo danga wachni wa correct myself and NGCDF I try to move away from gima chane okay the high court ja high court no ketho CDF to NGCDF no kill as a result of ketho CDF omiyo NGCDF nitiere CDF no NGCDF no ema miya atimo ne karachuonyo gik matimo and in fact I think the wabunge te kidwa talo wabunge tiket CDF NGCDF ni kata jopiny gik mana timo ne git out of NGCDF okne nyal rumo kore ni tieko gi tamne bo kanyal tieko gi ayalo dunia gik ifotimo siasa gi ok nyal rumo nikech jopiny biro gik moko medore adwa na ngadi gi kanyo okay mondo wabi kaw thuolo mar wuoyo wi dongruok ma karachuonyo kinde manyime kaw kamano erokamano thanks so much Ramogi mano mheshimiwa mar karachuonyo mabende ne watwa godo kaluwore koda wach mar dongruok mar karachuonyo kaachiel koda telo mar od bura mamalo mabende en achiel kuomgi. Kaw kamano wadhi yo matin waduogo koda weche mathoth. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Kik iti kod sabunde mateko gi ng'eny kiluokori. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En reggae owake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e ngoma owake. Pile pile, kik bai kata matin. Dwe mar 9 ni, wamedo ndhadhu wenge sumari ka wakelo ni lokruok mag chenro. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien. Mabro biro ni chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Puonjri tedo chiemo mihero e chenro mar tedo gi chiemo. Ma ibonuo chakre saa 6 odiochieng' nyaka saa 7. Tudri kod tuke mihero e pau tuke. Chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Riuri kod Nginja The Entertainer gi DJ Vic e chenro mar Tiedero. Chakre saa 10 nyaka saa 1 mar otieno. Kik ibari e chenro mihero. Ngeso ka ngeso mana e Ramogi TV. Collect
fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Machiegni kendo nyako Ramogi e ng'wech mar spika ma County Assembly ma Kisumo, duond bura mar ODM opodho spika masani Elisha Oraro mondo sir kombe e oboke mane ochwal ne karan ma County Assembly ma Kisumo. Jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna okwayo ne Oraro sir. Oraro en spika mar adek ma County ma Kisumo kane okawo komno higa mar 2020 to kane othich oko manen spika Onyangolo. Gavana ma County ma Homa Bay Gladys Wanga otelo ne jotije county no e rwako yien kod gik thieth kowuok e migawo mar yedhe pachoka KEMSA ne kar thieth maduong' mar Homa Bay Referral. Yedhe go bende ne ochwal e ute thieth mag sub counties mopogore opogore e county no. Ka olero ni e jumbe mabiro county no biro yudo yedhe kod gig thieth mamoko. Wanga osingo ni yedhe biro bedo e subtende mar neno ni chenro mag thieth odhi e yo makare e county no. Kako se wachno ni yedhe gi okaw milion 60. Mano pesa jo Homa Bay. Ora dwa kwayo ji tema yedhe gi okete lwetgi. Ni kik bedi ni achope lweti ni tikawe itere private pharmacy. Mano kotimore wabro neno rekodi gima waloya luongo ni mundu kangoa. Sawa sawa, wabro neno rekodi wangi gi wang. Mano kik timre. To be ang'eyo ni ok bitimore. Wabiro neno ni hospital kosiptal, obed referral hospital, obed level 4 hospital, obed level 3s and level 2s oyudo yedhe to kendo ji oyudo yedhe go maber. Ma joma timo thieth e levels go te wang'e ni yadhgi ochopo ne jotuo kendo wane ni giyudo thieth makare mane chage ywago. Kata nyoro neno kanye waromo gi governor. Wa discuss kaka yedhe gi kaka gibiro kaini iketo gi e system. A system ma ilu anya wacho gi dhoduoni gi dongere ni electronic. Koro wan gi nyalo mar tracking yath ka yath kaka work from KEMSA ni kaka entie kae kawuono nyaka hospital mochope gwe kendo wabro ng'eyo ni nyaka jatuo mane momuony. Familia mar Jadong Conjestina Chieng dwaro mondo kaw okang' ne joma lando wach ni Jadong no otho. Min Conjestina Gertrude Auma wacho ni nitiere joma osebedo ka wacho kachoko pesa kalando ni Conjestina otho magi wacho ni rach negi kaloro ni Conjestina dhi nyime gi yudo thieth. Conjestina korka kore dhi nyime gi yudo thieth ka omedo timo rako mar adhong' kageno dhi nyime gi tugo ne gageno en dhi nyime kod tugo no ma ohero. Vile nilipata hiyo maneno ilinibidi nipigie daktari. Nilipopigia daktari huko Mombasa, daktari akaniuliza ninaongea na nani? Nikamjibu mimi ni mama yake Conjestina Chieng. Daktari alicheka tu akanijibu mimi najua chenye nataka kunielezea. Mimi pia nikamuelezea ya kwamba hii si mara ya kwanza watu kumtangaza ati ameaga. Wamezidi na hiyo tabia, lakini siku moja watapatikana. Na wanasemanga hivyo na wanachanga pesa. Hata kuna nyakati nilienda Nairobi, watu wakaanza kuniambia pole. Sasa nikashindwa pole ya ati si sister alienda. Nikawauliza sister mgani alienda. Konje yako hai. Na si tulipewa hapa proforma tukasanya pesa. Kukuja hapa Kisumu, same words. Sasa sijui huyu mtu ni kama ni mtu mmoja tu. Kifo ni kutangaza mtu amekufa na hajakufa.
ni kitu kingine mbaya sana, ni mbaya sana, ambapo ningependa kuambia wajaribu control their tongue when they are saying something. They need to find out the meaning of that thing first of all before they said it. Nataka ni defend my IBF, International Female Boxing Association. Niko nataka ni defend locally before ni retire. Hiyo ndio ninaye sasa, naomba wadhamini if they can chip in, I'll be glad. Sasa ameingia step 2 ambao sasa tumemruhusu kuanza mazoezi, lakini kwa taratibu polepole mpaka wakati sasa tutaingia step 3. Step 3 sasa tunaweza kumwachilia akaweza sasa kufanya yale ya juu zaidi. Tunaendelea kufanya pia thorough follow up. Amepata sasa equipment zake za kutrain. Umesikia bado anataka kujiregesha kwa kiwanja, na pia tutamwencourage pia train wanadada wengine wakuwe kama yeye. Tutamletea vifaa zingine zaidi. Pia tutamwekea gym. I feel sawa. Machiegni e weche tuke makelo kanyakla sikunde mag sekondar pachokano chakore ayanga skund sekondar Manakuru High School ka timbe mopogore matugo adhula, okapu, handball, rugby e kind mamoko nonyiso kit tugo margi. Kano wuoyo gi jofwambo, jakom riwruok matayo tuke mag skunde Kipchumba Mayo nolero ni tuke gi biro dhi nyime nyaka chieng' tich ariyo. Kum mar tuke gi kuom higni 3 mokalo kaluwore kod midhusi mar corona. Bende olero ni oseduoko chien dongruok mar mich e kind rowere kopuoyo migawo mar weche tuke kuom duogo tuke gi. Basically, these games began on Thursday. It is a 5-day event. We shall carry on up to Tuesday. And we have begun quite well with a number of activities beginning today on Friday. Most of the teams have up to two matches to play in every event, and it has begun quite successfully. Tuke mag ng'wech ochopo giko higani ka tim Kenya nobedo kod duoko makare tuke mag Diamond League e boma ma Zurich, Switzerland. Mary Mora maringo ng'we mag mita 800, Emmanuel Korir maringo mita 800 to kod Faith Kipyegon maringo mita 1500 duto nokawo kombe mag Diamond League mar higa 2022.